Ruto mabende dochi makawuono biro bedo kayao udi manengogi ogonyore e gwenge mag Makasembo. Wantere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kentiere kaunti mano ma Kisumu. Millicent, amose ni misawa, inyalo mana nyiswa ni Krokos chopo kanye e kaunti ma Kisumu kaluwore kod chenro mar yango udi manengogi ogonyore. Kamana inya Sharon achiel kachiel kawuok e alap nengo ute moyweyo ma oger Makasembo e bomani ma Kisumu. Kagi sani kaka inyalo neno ng'eya kaendi ineno ka oganda osechopo kar rombgi ka girito jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga kuma ogen ni gidhi molo kaendi mar yango utegi kendo chiwo ofungu ne jogo ma osenyiewo utegi kendo rito mondo chak dakie kata tim godo ohala mopogore opogore. An kaendi kod jogedo kata contractors kaachiel kod jopiny ma bende adwani wagogo mbaka ginyiswa ni to osechalo nade nyaka ne utegi chak ger, then ang'o ma gigombo winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono ma gidwani owachi kotenore kod utegi kod ngima oganda bende wach ma bende biro timore nyasi maduong' mar Madaraka ma bende biro timore e piny kata kaunti ma Homa Bay. Machiegni uro abo chako kodi king'iyo kamera kacha ichakna gi nyingi mondo inyisani kaka achiel kuom contractors nyalo lerwana ni to nuse gedo muchopo kanye to ne gin units adi to gi sani adimo serum adimo seusi to ugena ng'o kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto ngi kamera makoni. Erokamano gi nyinga iluonga ni Jackton Otieno Singo kawuok Migori. Wasebet kwatiyo Makasembo ka kuom madhi higni 3. An kaka ne an ja welding mane weng'o ka. Odiochieng' ma kawuono wadwoko erokamano ne Ramogi TV kuom biro ka mondo nyis tich mwasetiyo. Wageno ker mondo bi ka mondo yaw udigi mondo joma nyalo dak odagie kendo wageno ni ber dhi biro Kisumu kama pok nwaneno. Chaka go erokamano ne ker gi sirikal kuom tero Madaraka Day Homa Bay. Mano gima ber nikech iyudo ko oganda ma Homa Bay samoro nok nyal travel kadhi kuonde moko to kotere Homa Bay to en mor maduong' kabisa ne jo Homa Bay. Koro kopogore gi bedo contractor ka japiny nikech ka kiwuok e tiji to in japiny ang'o migeno winjo kowuok kuom jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono kobiro yawo ute manyocha itie? Jatend piny kobiro kawuono to biro yawo utegi kendo aparo no dhi launch phase 2 ma pod wageno bet ka mondo wati nikech kuondege mwagole na nyithindo school fees, kuondege mwagole chiembo ma pile pile. Koro jatend piny kobiro rwamora ahinya biro rwake kendo wageno dongruok mang'eny kwa kuome. Machiegni kaka japiny nyalo wachang'o yawo utegi kaka japiny be ineno ka dhi kelo lokruok e ngima jodak ma Kisumu kotenore kod chenro mane gin go mar loko chal Kisumu e yor gedo kod kaka ji odak. Erokamano gi nyinga iluonga ni Abdalla Otieno. An wuod Nyakach Kabodho. To mokwongo yiena mondo agone ker marwa Ruto erokamano kuom paro manoparo mondo ger ute mag affordable houses. En erokamano maduong' mwamiyo ker Ruto kendo wagombo ni mondo mi omed timo gima kama. Sani ji ok nyal neno gima ker Ruto timo bat mbele higni mabiro ne nyithindo mabiro chien gibiro yudo ka kata Kisumu olokore kendo udi ok kaka mwaneno kata Manyata kata Nyalenda. Kendo wakwayo mondo mi ker Ruto omed timo kama nikech en tema biro loko ngima mabiro kaka tieng' makiny medo bedo. To kendo anyalo goyo erokamano ne ker Ruto kuom limo wa Nyanza wago ka wago kendo e saka sa nyoche kowuok ka kendo chako duogo kawuono en Kisumu ka kendo Jumapil en piny mar Homa Bay. En gima ber gimomiyo ker Ruto temo kelo gik machalo kama. Nitiere jok mok nyal chopo kata holidays kaka mag Madaraka Day lakini kori kelo negi nyaka kuonde ma gintie. Nyiso wan jatelo ma wan gi jatelo ma pache ler kendo madwaro ni mondo piny odongre ma ok ne sani tibiro ne bang'e mabiro biro. Koro nyalo kwayo jokanyanam kamoro amora ma gintie ni mondo gibed joma ore sama wadonje sirkal ni mondo wavumilia mondo wane ber sirkal kik wadung' mana joma pingo sirkal ni wan wadung' mana ni wan wapingamizi mondo wabed gi dongruok. Kaka japiny seche mang jatend piny twak ang'o gini migombo winjo kowuok e dhoge mo winjo be ni omulo kotiyo kod kaka ngima kata chal mar Kenya chal? An lemo na maduong' agombo ni sama ker marwa biro wuoyo e dala mar Kisumu kae omed tije kaka machalo mag ute migerogi mondo jowa omed yudo tich nikech en adier ni Kenya kama wantiere tije mag ofis gin tije matin to tije machalo kod magi ma oganda mang'eny nyalo tiyo. Koro anyalo kwayo ker seche mobiro wuoyo mondo mednwa project bilagi mondo mi obed bedo Kisumu med lokore gi Nyanza Zaul. Erokamano ahinya. Machiegni nyalo wachang'o mi kamera chagi nyingi? Angi nyinga luongo ni Joash Ng'ono. Akaw thuolo ni mondo mi agone His Excellency President erokamano ahinya maduong' kuom hera motimo e Nyanza.
odiochieng' ma kawuono warwake Nyanza kabisa kendo wago erokamano kuom timo okelo affordable e Nyanza kendo wayudo tijwa kaka vijana. Orwako mang'eny, asetiyo ka for now my third year kendo tijni osekonya for long. Koro agone president erokamano kendo agone Kisumu County be erokamano kuom launching such projects. Ja erokamano. Kanyo machiegni. Ginying iluongo ni Collins Otieno. Koro an gima dang' wach manyien. Gima tang' wach malich ahinya ne en mana erokamano matang' wache. Erokamano ma kosewacho to wago wacho rumo kanyo. Tijno osekonyowa kaka vijende, ok wakwel, wan ka 24/7 okinyi nyaka gotieno. Gokinyi kenyo choko mondo kae. Ere gima ber ne jinsi ka watiyo kamae. Inyalo wacho ni tijni omiyo vijende tich kaka ne owachi kod jatend piny kinde mane osidhe mondo ochak gere koso. Tijno en adieri. Tijno simiyo vijende tich. Wang'eny ane vijende man kae. Watiyo kae, ok wakwal gir ng'ato, watiyo. Kaka anto ago erokamano. Mana mapiyo ka wadhi kwatieko. An iluonga ni Omugo Jowi, aya e dala mar Suba, Homa Bay County. Ago erokamano ne project mobiro kawuono ni ma ker timonwa e Kenya as a whole, sana ne county mar Kisumu. Youths ma projects ni ondiko gin youths moingo youths 5,000. To projects ni oloko nyaka ngima ji te nikech business matimore around Makasembo ka oyawore. En project mochakore malo to nyaka mama mboga konyore nikech pesa ni kwaseyude ka wadhi ng'iyo kod alot oko kacha. Business around ka omedore sana. Mar ariyo wago erokamano nikech face mar Kisumu be lokore. Ot mama Kasembo ni korumo, Lumumba be ni ka ng'eny gi kendo nitie. Wan wagombo mana ni medore mondo youth oyud tije, mondo kik wamany tije maboyo. Kata isesomo to affordable housing project ni kosebire ground ka wan kaka youths wadonje uru mondo ayud kaka wadongore, mondo ayud kaka wachako ngima wa mapiny kendo wating'e malo. Mogik. Erokamano. Kunyinga iluonga ni Benson Odiero. An anyalo gone ker erokamano kuom kelo manokelo ute manengo gi ogonyore ni. Gini osekonyowa vijana mang'eny. Tich ng'eny kae ma kata kidhi Lumumba kacha ineno ka vijana ng'eny madonje tich. Idhi Anderson kijana ng'eny madonje tich. Kibiro ka welda wandiko kae, tiyo kae, dhano winjo maber. Wanyalo gone ker erokamano. Kamano. Ker wuoyo kata jatend piny Kenya, ng'o migombo winjo kowacho ne jopiny? Gima dagombo winjo, dagombo na winjo ni to ker medo wadongruok moko kendo nikech waseneno ber mar ker nyaka nye gimakre go gai mar Azimio Raila Odinga, waneno ka piny dhi maber kendo kwe bende nitie piny. Dongruok biro, koro gima an wagombo mana ko medo mana dongruok nikech ute nyerach ni yudo ka ot drisa oromo gi branda, koro ne ng'ato biro dak e otelane, dong koro ber. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mana kasiemo ni matin, mage moko kuom ute ma Kasembo kaka ma phase 1 ma jatend piny Kenya dwa yawo kawuono kendo chiwo fungu ne weggi ka ute go eko ne gin unit 910 to kuom units 910 go atamalo 62 oserumo to ute duto manigero Makasembo kaegi gin ute maromo 2,300 gi wiye. Kamano nyiso ni phase 2 bende bro rumo machiegni to kopogore gi maendi bende wan gi ute kaka Anderson, Lumumba e kind mamoko. Jatend piny Kenya kango molo Kisumu kaendi kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga gibiro chako kod yawo kama ibiro gede kod weche mag dongruok moko mong'ere kaka LV Marinda mano bero alwora mar kata dho wath mar Nam Lolwe mondo mi Kisumu omed ywayo jolimbe mang'eny. Mamano gidhi timo Otonglo kocha chako ka gibiro kaendi mondo giyaw utegi kata giyang gi ayanga. Kowuok kaendi bende obiro fuyo nyaka e kaunti ma Homa Bay kuma obro dhi yawo kata sidho chako gero apaya ma kata ring road ma Gor Mahia nyaka Magina e kaunti no ma Homa Bay kendo obro dhi yawo Ndhiwa TTI mayudore Kanyamwa. Bang'e no endo to eka bro dhi e Madaraka Day mabro timore Homa Bay kandi chieng' Jumapil. Sawa kionge penjo moro amora